Erokamano George Bati kuom lipodno. Anyuola kod joma notony e tulo mag siasa tok yiero mar higa mar 2017 manego nyathi matin ma jadweche 6 Baby Pendo ok mor tok doho chwalo nyime tarik mar obila 12 madonigo kod ketho masando gi oganda biro chopo mondo puodhre e nyim doho. Obila 12 go nodonjnegi kod ketho mathoth kamoting'o tiyo kod teko mokalo tong' kuom oganda rocho ratich oganda tok yiero mar higa mar 2017 odiechieng' ma kawuono onego gipuodhre e nyim doho motelo ne chako burano gima ne ok otimore. Riwruogno koro dwaro mondo burano owinj mapiyo mondo oganda yud ratichgi ka Simfros Okinda nigi ler mathoth. Dwe mar 7 higani ng'eto mapok ne one pacho ka notim kod jang'ad bura Kanyi Kimondo manogolo chik mondo jotend obila 11 opuodhre wi tho mar nyathi matin maong'e kaka Baby Samantha Pendo mane otho e kinde apedha mar obila e kaunti ma Kisumu e tulo manomuoch tok yiero mar higa 2017. Ma ne okang' mokwongo ma doho ma pacho ka notiyo kod chike ma itiyogo e doho mar piny ngima e yalo jotend obila manotelo e apedha manotim e gwenge moko e kaunti ma Kisumu. Odiechieng' ma kawuono obila 12 onego chop e nyim doho mamalo e kaunti ma Nairobi mondo gipuodhre nyim jang'ad bura wi ketho maduong' mane odonjnegigo mar rocho ratich oganda, gima kata kamano ne ok otimore. Riwruok mar Police Reforms Working Group lero ni ok gimor kod thuolo malach ma burani dhi kawo, ka gilero ni medo lewo gi burani nyalo biro tuono Baby Pendo kod jowadgi mamoko ratichgi kaluwore ni higni sani osekalo 6 to pod kwanore. Police Reforms Working Group lero ni geno margi gikete chike ma pacho ka gikwayo bad sirikal mar doho kod obila mondo orum mapiyo burani kendo chiw ratiro ne jogo duto manoyudo lal e tulo matok yiero mar higa 2017. Nyaka e sama ne wadhi e yamo, doho ne pok ochiwo ler e wi odiechieng' ma igeno ni obila gi biro chopo e nyim doho. Simfros Okinda, Ramogi TV.